mar youth ma ODM manyakach en kod dala ma Kisumo kanyo. Kamana nyako miya sechegi. Kasmuel Mako Ure ntiere kaendi ne ODM Youth League, erokamano nyako miya sechegi. To gi Rael Priscilla Onyango ben jakanyo e young captain, erokamano nyako miya sechegi. Wachaka ne kodi bil jasiasa ni chenro mar ODM ango higni 20 dhi timore dala ma Mombasa. Ang'o no madidwar ni mondo chama otim mondo mi otegno moloyo kaka en sani? Erokamano ahinya Trevor Bija. Omor ni ODM dhi celebrate 20 years chakre ne wachaka bedo party motegno, ok party apata, party motegno e Kenya mangima. Nitiere weche mang'eny mane wagombo mondo wawachi ka wantie Mombasa, to kine ka party be nigi programs gi magiseketo. Koro wambe nitiere issues ma wadhi keto kaka joma tindo. Amongst the issues en kaka koro weche mag nominations mosebedo ka timore e piny Luo kata mana e Kenya mangima, strongholds mag ODM party, and the fact ni koro waonge jatendwa Raila Amolo Odinga. De waher kaka joma tindo ni mondo nomination time e yo makare, time e yo maber, nikech ka watimo mistake ni ok wamiyo popular candidates tickets, to samoro ODM party nyalo lokore machal Ford Kenya. Koro ka wadwa ni mondo watuza chama maber, wan kaka joma tindo wadhi keto kwayo ni nominations mitimo time e yo makare, mondo joma tindo mang'eny oyud thuolo mar yiero kiyiero gi e chama mar ODM. Because for example, Trevor, ka ikawo ng'ama popular gi jopiny timiyo ticket, and sama baba Raila Amolo Odinga ongene, samoro kikawo tiko timiyo ng'ama japiny ok ohero ahinya, to constituency no kata ward no kata county no wanyalo lose to whether independent or to other parties. Koro mondo mano kik timre, gimwadhi keto kaka joma tindo mwadhi keto mbele kabisa en ni mondo ODM obed gi nominations maber, mondo ODM obed bedo motegno, mondo wabed gi wabunge, wabed gi governors, wabed gi senators, wabed gi the majority party bang' yiero ma 2027. And mane e gima duong', and bende wawach ni youths obed included a broad-based government masani wan go mar William Samoei Ruto. Erokamano. Okay. Abiro iri